Yud skiza tinu maru tukuzwe mogo kod Liki Music. D-Star, aboro achiel star, ochiko aria boro hash. Tusetu tukuzwe by Liki Music as your skiza tune. Dial star 811 star 928 hash. Oteni usinikodel tien luo trending nation. Aungo Wuod Awendo no golo thumbe mamit kabisa. Iyego kose tamri. According to standard mara Aungo thumbe ne ber. Standard mara Aungo nade. Ingenia omari nitiere thumbe Aungo ka de wawachi ni inde mogogi. Thumbe go dok mit seriously. But sketch kora Aungo gogi. Thumbe go beyo. Thumbe go beyo seriously. Isoni a level mare inda to thumbe go ber. A level mare inda. A level mara Aungo. Elvis gini go jama no go thum maber. Jama no go thum. Aya, mana kotenore gi wach launching no endo, ji wuoyo e rwakruok mar Aungo. First, we have to congratulate Aungo on my side, not we. We are congratulating. Koponi compare launching mar Aungo to gi mar Kaka Talanta. Nitie gik moko inya compare madonjia. Ere kido compare launching mar Aungo gi mar Kaka Talanta. Gima no waneno Aungo will be doing better than Kaka Talanta. Ing'e launching mar Kaka Talanta nen muchungo gi ne tent oko, nen ma okete e mall bwana. A mall. Kete mall, chungo tent. Ingenia, I always tell you this one. Nitiere anyalo dress expensive, but I'm not smart. Inyalo dress smart and you're not expensive. Koro launching mar Kaka Talanta was expensive but not smart. Mar Aungo nen smart but not that expensive. Neni macha launching more tim gi kwano. In short, inyalo wacho e kamera ni launching mar Aungo to no timore maber moloyo mar Kaka Talanta. Launching mar Aungo ne ber saidi as compared to mar Kaka Talanta. We cannot even compare launching mar Kaka Talanta gi mar Aungo. Aungo and then my go me kuni bid machiegni gi ji kata bedo siepe gi ji mondo yore ne dhi maber. Iwinja? Aungo kinyo chuny ma Aungo nego gi chuny ma Kaka Talanta nego, they are totally different. Iriambo joka jo Migori te. Aungo en ngama friendly gi ji. Iwinja? And then ok en ngama duokore gi ji e social media. Ongamo ng'eyo riembo issues get social media. Iparni gik madi wacho kuma gik mi wacho kuma Aungo ge e madi wacho kum Kaka Talanta de koro chal nade. Kech Aungo igo e social media ka mang'eny molo kaka igo Kaka Talanta. And then he also accepts kaka igo. He doesn't respond negatively. Iwinja? Kaka Talanta cheka goyo koni adieri okata ni igoye koni adieri. Iwinja kona Kaka Talanta adieri ni Kaka where stage performance to in pain mani ngene hinye mano karango yanyi neko and in fact angi moron team amora gi Edda Ayon gi Casypool. Kitanda niga 6x6 mano kitanda maduong mogik. Casypool nyalo ninde 5x6 kende ngata chiel. Edda Ayon nyalo ninde 1x6. Koro gi jariyo gi nyapongo kitanda maber malich. Kech Edda Ayon kaw kuma mathin e kitanda, Casypool kaw kuma odongo. Mana dieri. And then iyudoga ka petitigi, nyiri ma petitigi. Giero ga chuma matongo go. Giero Casypool. Giero Casypool. Casypool chal ga nyinge Casypool. Kata big ted more. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno ko kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo.
Joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'eane life mar jothum gi familia margi ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete gato wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation ne adieri makende. Nyakwara mogi machiegni kendo ma pod iluongo ni LTN Luo Trending Nation kaka pile kaka wuono ni endi wachako duogo ka endi wan gi Asango hinyo ma bendi ng'eni watimo jawa analysis kanyo endo wan gi jawa analyze on the other side oluongre kacha ni truth gauge an pod ana truth meter marinash kaka pile wadwa ni wang'i gik moko mosetimore chien kacha nitie gik moko matindo tindo mosetimore naneno kacha chaka Edda Ayon bende gi trend kachi chendo gi iluongo ni Casypool to wan kaka Luo Trending Nation gigi katimore to nyaka bende wabi achiel kachiel bath kachi chendo bende awinjo ka jilawa Aongo Wuod Awendo orwakore ka thapki orwakore ka kawainde gima chalo kamano no endo wadwa wawinjane matin ni to en nang'o kata jiwachi ang'o kanyo no endo naneno ka jomoko bochako dhi mosoko moluoro ilongo nang'o pete mar Aongo kata bed ni Asango nosekonowa kamano ji pod odhi adhiya mbele med bedo koda ma pod iluongo no marinasho mari chieno jamone mbele chien mineno mbele ming'ondo boka kata iluongo ni dhako ngode nigi chake kore kubni ariyo to pod chwako sitirungi kapok i subscribe mondo mi anytime miyudowa achiel kachiel. Nyakora mogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny. Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora ni mar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku, kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth, tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74 kata 07 02 39 55 62 kata 07 68 21 42 45. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba mana gi LTN Luo Trending Nation. Era gimo yuma kodonjere mo. It is all about white with a touch of gold mega launch. Mana kaka winjo hundwe jamondo kinyisira wende gi wende machie oganda. Awiko hundwe komakore kanyakla kod lor band. Dimondo kod album manyien. Hawi biro mos extended play ngeso tarik 16 dwe mar 11 e Gesa East Villa behind Moja One Market. Era nigi nyiego On the podium, Odongo Swag, Okoth Jarapogi, Omondi MC Ngoe, Omondi Wuod Ombei, Roy Thanda, kod Steve Jana. Budho idhi chwak maliet kapas, kata siovo marinash, Diang Radida, Otamo Wang Mogo, kod Uncle Sam, Nyaka Machatonga, regular shillings 100, VIP shillings 1000, rwak lawi marachar maler kapamba, kaito ituone ndadu marmula, warome Gesa East Villa chon time, ma, kikbai, oteni, okelni kod LTN Luo Trending Nation, kama mopande inyenyo elela. Ule tu. Muziki. Nyakwar mugi wasedonjo ka wan gi Asango winyo. Asango ajawa analyst. Asango the truth gauge. Asango mojo. Erokamano kumia microphone kendo jopiny manenowa jok ma followa fans mag Asango winyo fans mag LTN te amosu no himore uru kendo machiegni uru kuom weche matindo modo wacho kuom gisani. Asango nitiere be gik ma osetimore e ajawa e kinde mokalo kanyo no endo. Aungo Wuod Awendo no golo thumbe mamit kabisa.
Iyiego kose tamori. According to standard mar Aungo, thumbe ne ber. Standard mar Aungo nade? Ingenia omari nitiere thumbe Aungo ka de wawachi ni inde mogogi. Thumbe go dok mit seriously. But kech kora Aungo gogi. Thumbe go beyo. Thumbe go beyo seriously. Isoni a level mar inda to thumbe go ber. A level mar inda. A level mar Aungo. Elvis gini go jama no go thum maber. Jama no go thum. Aya, mana kotenore gi wach launching no endo, ji wuoyo e rwakruok mar Aungo. First, we have to congratulate Aungo on my side, not we. We are congratulate Aungo nikech iwacho ni event mobedo planned more the successful. Yani event mopangi ma ji obiro kata motimore, mano is a successful event. Ji kobiro, another point. Gimono timo no kocha kotimore, another point kendo. Iwinjo koro Aungo Wuod Awendo, you are my guy and congratulations. Wadhi uru YouTube kacha endo mondo mi wa support uru Aungo Wuod Awendo. Man on my side. Abed wach ni congratulations. Gimomio begine nyaka ne be successful. Aungo is very loyal guy and then is very friendly. Elungeni Lizmo. Madam Mapesa they are close ga Aungo. To ene wuone gesa. Iwinja. Koro mano nyaka ne mede that interest nyaka yud ka Lizmo no be nyaka land ne kaka friend kendo nyaka gina nyaka organize ne whatever nyaka no team whatever possible mondo me be successful. And then Aungo is also a personal friend to Prince Inda. Iwinja. And as a personal friend to Prince Inda be nyaka ne teme lande kar monyalo. Kar monyalo. And Prince Inda could not fail him as a friend. Iwinja. And then as an artist also Kaka Jawa, the fella Jawa artist, be no konyal fele. Koro mano mi no gimana kwano mo goyo gi timo launching no egesa gi invite Prince Inda gi jok mamoko mo invite go was a very good idea. And I really congratulate the management mar Aungo kod Aungo as a person. Kokoponi compare launching mar Aungo to gi mar Kaka Talanta. Nitie gik moko inya compare madonjia. Ere kido compare launching mar Aungo gi mar Kaka Talanta. Though Kaka Talanta industry ka Kaka Talanta thumbene are moving more than Kaka thumbe Aungo move. But gimano waneno Aungo will be doing better than Kaka Talanta. Ing'e launching mar Kaka Talanta ne en muchungo gine tent oko. Nen ma okete a mall bwana. A mall. Kete mall, chungo tent. Ingenia, I always tell you this one. Nitiere anyalo dress expensive, but I'm not smart. Inyalo dress smart and you're not expensive. Koro launching mar Kaka Talanta was expensive but not smart. Mara Aungo nen smart but not that expensive. Then much launching more team gi kwano. In short inyalo wacho e kamera ni launching mar Aungo to no timore maber moloyo mar Kaka Talanta. Launching mar Aungo ne ber saidi as compared to mar Kaka Talanta. We cannot even compare launching mar Kaka Talanta gi mar Aungo. Aungo and then my go me kuni bid machiegni gi ji kata bedo siepe gi ji mondo yore ne dhi maber. Iwinja. Aungo kinyo chuny ma Aungo nego gi chuny ma Kaka Talanta nego, they are totally different. Yambo joka jo Migori te. Gi jo Migori to chuny koro pogore. Sam ija uma be. In kako mari wange mabeno mari to chunya ler. Anasango maka unyan chunya ok ler. Chuny ler moro moket ni mana bro neno ni Roma anange go Roma.
oruma no to arumo go bok adhiega chon nadhie kana adhiega mana go ajawa stare to sani tinde kata dhi ok adhi oruma no kora aonge go oruma umari mano go oruma iwinja to joma be wate iwinja and then you always say you have friends me I always say I don't have friends to joma be wate being that you are coming from the same place doesn't mean nyaka wabed gi chuny machal Aungo en ngama friendly gi ji iwinja and then ok en ngama duokore gi ji e social media ongamo ng'eyo riembo issues ge social media iparni gik ma diwacho kuma gik miwacho kuma Aungo e ma diwacho kum kaka Talanta de koro chal nade kech Aungo igo e social media ka mang'eny moloka kigo kaka Talanta and then he also accepts kaka igoe he doesn't respond negatively iwinja kaka Talanta cheka goyo koni adieri okata ni igoe koni adieri iwinja kona kaka Talanta adieri na kaka where stage performance to in pain mani ngene hinye mano karango yanyi neko and ma ngene gimiko no ngata adieri kaka kona Aungo ikona okone erokamano ba kech ogoni erokamano samikone niya in stage performance in pain is going to work on it ingente gimo ka ngato koni ka na dieri you need to work out sani nyaka nyo wachak choki ni ikerwakruok dogne ka ti temo cameraman kiki makanyo kanyo ngande wewe cameraman kiki ngar kanyo unless ne dwanu riembi yari apejini asani ka ti at least chal ngaro kare men ngamono kona ni anakerwa korado embe menya ngamono korere kerwa sani ngeni kwadhi kodi chuny town kata waluor kodi kumora mora ok ne kwadhi kodi chuny town wadhi town sani kwa luor kodi town ineno ka jokuo gidhi ngi serious nikech gingeni ma jadala morwako lep Nairobi bata gingena ja Nairobi ntier rwakruok ka jadala ijadala but rwako lep Nairobi yani rwakri ni biro town ma ngeni rwakri ni dhi town anta unadhi kakine kaka oyuda kata ka wuok mana gi box sana ta keto mathoch moro wiye kanto ba wuok ka dhi town in ka nya ka dhi town to nyago kata pass mondo dhi town ne wawe Aungo ke kaka yes kora ere kaka koro rwakruok na kendo chak ber bwana atemo wacho niya nyaka nyocho chak mi advice ka kirwakori you accept and you change the same to Aungo and kinyise gima rach kuome he will accept and work on it you see and kaka Talanta gikone gima rach kuome is taking it as you are negative to his art iwinja ntigi ma karach kuomi kaka samoro nyaka nyo gine ne se kanga to kurigi moro wach kaka samoro nyato kuna kaka Talanta ni kaka you need not to respond each and everything on social media and mano corona ni mano is fighting you can't fight everyone iwinja samagi wuoyo no samagi wuoyo no magi wuo negative no ntie jok madwa neno gama timo gima negative no manyiso ni some of the failures mag kaka Talanta and walk gi ji thou gi my fans the okay thou gi haters you know somebody can be a hater at start and then it becomes a fan at last iwinja koro sama pod ngato hate ni you just work hard kimangato koni marach ni gino rach nage kaino work on that kumarach and then he will be a fan tomorrow iwinja koro than to fight with them koro gikmina no machalo mago amomi ji and then to brag go kor ana si chopo have money you have money to your pesa to eno go to an upcoming artist sana what list upcoming artist ere kaka pesa otendore ge biro then why list upcoming artist donge pesa nego dako gine nego mondo ngiewo ground ai sana nene ge pesa oh they otimo launching my expensive did people come as launching mara Aungo inoko biro wari ubarai ni urugo wajiri jinoko biro yeni celebrate no ka celebrate I'm just saying the fact gimane timore ground inja gimana analyze maneno
crowd manentiere kaka Talanta ne tin. And then he had almost the same people. He had Prince Inda. He had the big names. But this guy also had the same big names. Commando de Losigi, no de Losia Pude Moromatinega Sayan tin. I guess a villa, tin launching. But Korokani no catch a crowd no the Upongo, catch a moromo, ma bear malich. Moingo Koro kata crowd manentiere. Malong okay negi ma expensive ka. Kataka pesa ni gono. You can spend money on losses ma pesa ni guru. Kata kamano rwak to kaka ung'eyo. Rwak ben ga dend dhano. An kata ka ng'ato ne wacho ni Aungo rwakore ka muhindi. Dend Aungo chalo dend muhindi. Aungo dende no chalo mar muhindi. Kata ka ne ng'iye photos ka. Photos mag Aungo masani trend social media go. King'iye tika wi muhindi yewi muhinde miketo ni aketa ken nikech yewi che men go mar Afrika. Gimodong body mar muhindi, kala mar muhindi, height be mana mar muhindi, okobor dondo muhindi. Dual be mana mar muhindi, na muhindi. In fact Aungo is a national international artist. Penji mama no chake ge kanye. Odengo kata Mos. Kata tapi bere. Gian. Penji mama no chake ge kanye. Ni Bian. Ujumbo chopo ne ge dala. Kur yonge problem giro. No. Gimano temo cha hapa ni gimano temo cha beber. Umosho na wacho ni designer cha onengo chwati. Onge kumicho de designer no. Gimano timo no berna. En achiel. Oruokore ka muhindi. Matinde niya is thinking beyond Nyanza, is thinking beyond Kenya, is thinking abroad the country, ahead of the country, ahead of the Ajawas. Ingeni jok mine no sani rwakore kaka Talanta muwacho ni rwakore ginigi. Kaka ni okorwako mar design mar ng'ane Diamond Bathaka. Ng'ano sa ka Diamond sani ni India. Sani watero gini malo. Ineno ka gini en gimopogore. Manyiso ni joko kopo mana bat dalaka. Aungo moidonde. Aungo sani malo. Aungo maji. Sani ng'amane kaka Talanta dong ja Migori. Are Migori nyaka Tanganyika dong wuotho gi tiende. It's a walking distance. But eno wuotho gi tiende to odho ka rwakruok to biro go dalagi. Aungo idho ndege mondo odhi manye rwakruok mondo iko bigo ka. Pete ne chabe ji podo luoro mini wacho ni pete no nitie. Gimomio pete no nitie ahera Aungo mang'eny. Gimomio pete no nitie. He knew ni people will talk. So I must give them subject to talk on. Kawuono be biro mera. Ni biro ke cheka wacho ni basu mari dwa penja gine ne mag launching. Odhi yuda kaketo. An onge gima an kipenya gigi kata chiwo magotieno. Chinga gotieno tiwe akwonga dhi alayo. Kase dhi alayo ka digo ne tanyisi gigo te. Launching koth ma fans nogo ne koko. Donc Iwinjo gima timre. Ng'en jomoko kauga gigi personal. Iwinja. But okoth to nogo thum maber. Kata ka on stage performance ga yiego sana. Iwinja. Koro sani ka ng'ato biro gimo business mokele ka en ni mondo omoru. Ka thum mamogo ka ni mora ang'amo na miel. Iwinja. Samano sikele koro wach dhako ni biro ka maybe brodo kanen magir mane jok moko adek moko mo plan ni gino odhi chako. We have to tell him ni one wang'eyo what is behind him. And then ko ji prareyo ko chako gimoro e crowd. Ilva kata ka ilo ka jasiasa ko biro ga kumoro. To jasiasa mo adigi dwa goye. Jasiasa wadgi no manyone ji moka beach kende. Ja beach kende. Jo beach go ne o nyise weakness mar jasiasa machielo. Iwinyo. Miwa pesa ngo.
pesa ma CDF wach ni pesa CDF miwa pesa CDF koro jabichi machakolo ni miwa pesa CDF koro ka ng'ati ng'eni jok moko donjo makata gimbe gikia kata pesa kuma pesa CDF no kodo kocham gikia magara ko luong ng'ato koro jabich ka gol jabich ka monge wach pesa CDF mo ler na gi okaw ng'at mara uchiel baba di wach ang'o wach pesa CDF karenen pesa CDF emodugo penj iwinja koro okot jarapogi ji nyaka ne go nikech be inyayudo ni koro ang' yud ni wa mama moko manyocha ochung' gi nyar Tobi ema koro no oseunga organize gima chal kamano mondo ko gike stage mondo wemba rase iwinja do you want to tell me shows nyaka nyocha gi chwaj nyere gi nyar Tobi shows moko to osego ne koko poko go ne koko and the same people jok mo dhin yal kacha Nyakora mogi kaka winjo kanyo no endo ma pod iluongo ni LTN Luo Trending Nation wano wache kaka en wakele kaka en imbi nyalo wache from the comment kanyo nyalo konwa ni tiwinje nango meanwhile pod imed parno kanyo ni Monday no iluongo ni Tuesday wan kacha chendo gi rogo mar dak ma hotel ni kacha gi jasup the presenter koro tem matek ni Tuesday oko ba yoko kasto wan kacha gi tich adek ma bende wakelonu comedies mopogore mamiyo ji nyiero mitelo nugi separate the comedian wa promote uru joge mondo mi bende wachop kumoro kaka jokanyana pod wan kaendi watemo timo analysis matin kanyo endo kaluore gi gik manotimore chien kacha ma bende pod rengo nyaka sane waneno Edda Ayon gi Casypool gitimo giwuotho gi picha oringo matin kanyo no jomoko ni makiki jomoko ni madieri to wan kaka LTN wambe nyako kal kaendi ang' ne wache ni tang'o miyo mar Edda gi Casypool chato no giwuoyi kwani nitie moko ma giwuoyi gi moko mok giwachi jomoserito nyaka koro ne kawuono Edda Ayon gi Casypool gin yawa gi te and in fact an gimoro nitie mamora gi Edda Ayon gi Casypool kitanda niga 6x6 mano kitanda maduong' mogik Casypool nyalo ninde 5x6 kende ng'at achiel Edda Ayon nyalo ninde 1x6 koro gi jariyo ginyapong'o kitanda maber malich kech Edda Ayon kaw kumo mathin e kitanda Casypool kaw kumodongo mana dieri and then iyudo ga ka petitigi nyiri ma petitigi giero ga chuma matongo go giero Casypool Casypool chal gi nyinge Casypool kata big ted more iwinya giero jok matongo go koro iyudo ka Edda Ayon gi Casypool they are a good match iwinja perfect match perfect let me they are the very perfect match maduong' gi matin they balance sindan dwaro balloon to po ginene sandano po balloon iwinja kasi ibro yudo ka Edda Ayon nyalo keto Casypool gi tich mipo maka Casypool dende to kuma nalo ng'onge no ipo ka Casypool obedo babu Awendo koro okay on one side Edda Ayon ne kone they have been in a relationship for 3 months and then within 3 months nagisego picture room mo post social media iwinja maybe it could be a kiki maybe it could be because diere moko ni anya ne piere tindo koro she wanted to show na ambe piera matindo gi I can get a good person iwinja no do nyiso jopiny na bende I have this celeb on my side iwinja these big names gihero gani ayud the fellow big name okay, if you are starting to grow you get another person then you grow together iwinja like the Otile Brown ge Vera Sidika they were big names
koro ne giyudre kanyakla to gimedo idho names gigo. Vera Sidika medo idho Otile, and then Otile bo medo choro Vera Sidika. Gipogore, ng'ani opogone wadgi, ng'acha opogone wadgi. Iwinja. Koro gik machalo mago yudo ka yogi nyalo dhi maber. Mano could be the fact. Bedo ni no yudo big name no could be the fact mar mi post mondo ji ong'e. Iwinja. To mondo mi ji ong'e ni this is now personal, nyaka no goe when they are in a situation where people could not say, this is just a photo. Just a photo dong wanya inyalo kata hag celeb moro. They go picha ni celeb no mano ko redeem na. Iwinja. E public. Unyalo kata wuotho kumako lwetu. To nkechi samoro ki people are friends. Art ka kwa timo, we are like one family. Unyalo hagoru, unyalo mako lwetu. Iwinja. Koro kose gik that extent gimange ma extent mo ko chopega en ku kisoru e public mano can be ginane personal iwinja and then ku yudoru e room uji ariyo half naked iwinja kaka Casypool no yudore gi Edda Ayon mano chobore Casypool bende gi vesti matini ticho romo jaduong lo nindo get ngene body cha bend body makose go ki go ga chiel to duogo yweyo juma ono pogore gi dende den mache koro kumiro nia body mar Casypool cha mache body ma kose go kamacha kumodong pesa tieko ni ok en kamari ok en kamari manya kidasi nyaka kar pesa digo nyaka kar pesa digo nyaka igere Edda Ayon kuwoti we mos no wacho ni enera ne ok dware walo mogolo nyaka wer kendo wacho ni siem mager senyo thono wanyisie an bedo ni Edda Ayon ok dwa wale ambo kwa wal watemo explain gima timore mano gima karo kata kipenjo Edda Ayon kono nia kopo nono ne kopogore pinje Edda Ayon kopogore gi pesa mar supporti ang'o mineno maber kum Casypool onge okibiyo mana pesa no body ne charo dwaro kamaringo malongo kora ng'en Casypool no kaka nena ka gene no binge picha kata ng'ama somo picha maber ochalo ng'ama wacho ni asigi nego diende ni dielo nindo mang'echo nindo ka oya ka poda hang ma setie kogo poda hang neu kecheno on neu rando poda oya ka poda hang anyalo nyaka go picha an gi ngufu what if kanen kikin kech gigolo nyaka video kanyo no man golo by the way thomene kanya ken iluonge nango but and something to do with Mekaya par wacho ni so long as ne nge position na kai kiloki iwinyo kana wache ne it could be Kiki or it could not be Kiki nyalo bedo two sides Edda no wacho ni jigire I was still explaining the real side. Koro the Kiki side is simple. They were doing it to advertise the song that was the video that was coming soon. Iwinja. Koro weanyisi gimoro momiyo it was a good Kiki. Bise fwenyo gani sani nyaka pastors ka dwaro lando shogi to gimanyo nyako majaber to giketo kanyo to koni mane ng'ama biro keto kanyo mane motele hasharing makiang koro ng'ama gamuket kanyo ok en men ente entiero kin bedo no jaberno omi lindo kode iwinja then iyudo ka ng'ato videos mo watch gi sana jo Nigeria man gi idea no gi jo Uganda igolo li kumoro ma dhako is almost naked kange they watch video kuma naked cha boke de neno ikete thumbnail iyudo ka samoro iyudo ka thumbnail mokelni en ni thuol moro jaro moro mako thuol deyo to kange watch video no manya kurum kata kumi ne ni thuol maonge
Emomiyo wanto me kwage becho. Iketo mana sango kanyo gi gimono wacho. Ne kone thumbnail na sango. Gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi. Be hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyigo kibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, hingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, riekowa ni ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata ywanwa uno e nambawa ma en 07 11 92 32 74. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana. Mondi duskiza tune mar susumila mogo koda ungo Wuod Awendo. Dista aboro achiel ariyo star 7 Nyamuka maremo susumila nane. Tuset susumila by Aungo Wuod Awendo asiyoskiza tune. Dial star 812 star 784 hash. Galando bango chunya Nyathino yecho chunya Oteni usini kodel tien Luo Trending Nation. Siem mager ne ulimwengu nigini donge mara okadware macheso kitugo tongu mochwadi to kata mana tanga donga yiega dhini. Mani lungo ne Edda Ayon, Edda ogolo thum kacha ma serious koponi atini ne en kiki wadhiuru kacha indo mondo mi bende wa subscribe ne uro kanyo bende wa watch thum manogolo no endo. Edda anan kodi gi wacha chiel ni kwasebedo wasani to bede ngat moro maloyol. Koro kata kana en kiki anagocho ne Edda ok mak simba Edda ngama nyocha gocho na. Koro nkech gitimo kiki achiel gi bazu an koro Edda ok gocho na to nadwa mana penje ni ka en gima ipush wambo nyalo konyi push nkech wane industry to kana en gima adieri wambo wanyalo daso dhogi matin. Edda ok mak simba Edda ok mak simu. Igocho ne sadi. Ne wan nyaka gi dongros gi ni dong nyoro ya. To emada piny. To samoro gi honeymoon. Chieng honeymoon mane bwana. Igimomiyo niluongo ni honeymoon. Koro ok nego. Wanyisi gimoro. Muni neno gotieno. Wanyisi gimoro. Jomo osenyombo ng'e gini. Dhako mit kapod wendo. Wanyisi kumora mora madhako wendo kanyo mit kanyo we gocho ni ng'ato pod Edda Ayon mit ne Casypool. Obiro ba manyi kaka nyocho manyi chon kana komako aweya dhi manyi mbele ka kamito siru kose gore no seche go mbele ka seche magoro gera ne ka ok ni nyathini to doka yal dakodi karo kanyi manya omari ntie abiro okara omari ntie okayudo tiyudo karango kiny kare kinya biro go kiny Edda ok mak simba Edda Ayon apodo mit ne Casypool kapono ne it was a reality to kane ni kiki to sane ok omak ni ng'eni thumo sei the gas cha to podi but it's okay. In fact, thum ene to ber. Thum Edda Ayon no ber na kabisa. And in fact, Nyakanyamwa, congratulations. You got thum ber ahinya with the support of Javan Makajudo. Javan Makajudo was the composer. No, Edda Ayon no watch ni Javan Makajudo manonde kone wendo no. And he was also the producer of the same song. Iwinja. Koro makayo kata wacho magiete. Dong kawaida tumika kwa wate imega. Mana yawaje dong boka wood fibi koro kata sani koro basi pa kore to randere nyose akum randere wadgi aya koro Edda Ayon congratulations sana Javan Makajudo
I had only boss of bosses. He's a very good artist and a very good producer. And a very good composer. A very good composer. And they go where, but ingin mana ngam ma kondi ko ina kata Edda Ayon wende jakin en rumba kieni en wangla. Ngalon de ko wende no. Ndike kasa Edda Ayon the were wende no mas smart. But you do jendiko gijawe maber to produce about Timotije Carmonyalo the best he could. Tumno ber. To man ok nyis ni Edda Ayon nyaka chaji. Koro ywe mako simbe jok mane in ga mta. Inyen diere moko ne wan ge school. Nitiere jok moko. Mane bedo namba 1 ne tek mondo mi giyudre namba 1. Chieng moyudo namba 1 ok owuoge ng'ato. Kata tam kucha ko tam manyien nyaka jobe kata riyo. Pod ok owuoge ng'ato. Pod osungo namba ne 1 cha. But nitiere ng'among'iyo gi namba 1. It's a normal thing. En gero nyaka buge mopog kapon wa mari yudo buge mang'eny. Ya okimiya kata 1 kauma. En gi ong'eni next time pod bro yudo buge moko. And then buge ne be pod en go maka. Koro in ma kan yudo buge moko matin nikech ni bedo namba moro maber. Kata the most improved from number 34 to number 17 omi buge ang'wen. Kori sani okiwogi jin nikech you are the most improved. Ok nikech number 1 because you are the most improved. Because Edda Ayon is most promising upcoming lady artist. Female I mean. To dong begini ma ladies gik mosa nyuol mabiro se go bembe gi chiegni tege kata kok gi nyuol to dong gisegolo. Koro ma camera. My microphone camera che mangiani. Siemeda. Bedoni koro you are most promising upcoming female artist should not make you to look down upon your fellow artists. Okni your fellow upcoming, your fellow artists. Ma mokuango. She was looking down upon you. Omari Nasi is the top ranked Luo trending nation is the top ranked Luo online TV. You are looking down upon top. Correct. Baby Yekonye. She was looking down upon LTN. Baby Yekonye. Tokapo no near it was just a matter of honeymoon kata dako meet ka Awendo. It's okay. It's okay when you get time ka meet ni chigni room. Go back mondo mi wa mbele. It's okay samang kadoduono. It's okay Pieretindo. Ka meet ni se room. Piere matero ke wachiria angene getendo but sama donjo odza. Malonyora. Tabedo pinye kiyo. Sabeto pinye kiyo. Ka winjo wende na. Bueno que poco wakoni ochake nia. Gi piera matindogo. To kadonjo oda. Talonyora. Tabedo pinye kiyo. Abedo pinye. Kangiure kiyo. Winjo wende na. Gi piere matindogo. Koro piere tito ngenia gisani you might have at the time. Samoro to kanen kech someone say bedoni feel ni you are the most improved or the most promising upcoming. Yeah. Then you are going a wrong direction. Samangato ineno ki bedo umari ke bedo number 1 class. Doesn't mean nikori we so mu nikechikon isebe number 1. So matek muno mi kori we piem gi jok mi piem ge class ukaege. Piem gi division. Kia piem gi division ki berni zone kata ka zone mai number 1 kata ka division mi ka district moki mi bede number 1 district tu.
iwinja we koro piem gi district ni weri go piem gi region chak piem koro gi Nyanza iwinja Nyanza be kiseyombe ni our top en Omarinas weri koro gi Nyanza no bol piny the national iwinja. And then when you are top nationally, now do international thing to compete with the others. And I really like the way Diamond said, "Nen dream ne is to be the world wealthiest person." And manegi modwaro do nen mobed ngamo meu piny mangima. Mana ke thong. Koro ineno kasani Diamond ok igi Tanzania. Okodono bed ni mumeo Tanzania mangima. Odiko ni worldwide. Iwinja. Ikachukuro segi ngenia Tanzania ka we are amongst the top. Okni Tanzania ni mumeo moingo jo Tanzania te. Koro sani koro kodo piem gi class gino. Odo no piem gi class machielo. Koro Edda yon ka pono ni upcoming ni. Isewinjo ka nyaka gisani poda Awendo chogo ni mbele ne. That's the truth. Thum to no gore ne maber, but Awendo chogo pon ni mbele ne. Because Awendo chogo is doing one after the other. Iwinja. Ka ugono ka Awendo go ma is oit to ochako manyo machielo. Ochako go ogoyo kata oko hit to ochako manyo machielo. Edda yon nyaka no wer manok mano be ma irene makorigo go kikini be ma move nyakoro mogimbi nyalo konwa ne to in gikumi bede. What is your take e gik mawacho go hendo wan wawacha on our side wange kenge kamatin kek ngato wach ni o gik mawacho gi ok ni wange kangeka gik mawacho gi the truth. We sa jogi ni nyakwara mogi what is your take what wawacha diri mantiere mano ne makawuono kaka winjo kanyo no endo ne watemo timo Ng'eny gima dhinyo jogi ene samoro Edda yon dhine ni kor sani though she's singing well iwinja awinjo ko wer maingo na kata Awendo chogo but teach mare githum ni piny she's working less but working smart koro though work is good but it depends on how much you work that good iwinja koro Awendo chogo but is working good on her side but is working also hard koro ute utiyo maber to ng'at machielo tiyo matek moingi iwinja koro gisani pod Awendo chogo ni mbele Edda yon koro Ayon must work hard other than kaka oparo iwinjo before and koro kata kwa wema nyako man kaka odwa bedo loyal mondo hidhe ngas machielo sani kapo nono ni dipo kani thum chule to ka chiji ni thum chule samoro piere matindo ka pod chule tok thum pokoromo chule maber apodi thum podok chule kani bi winjo gimewacho mana matindo go mako dhi obedo go piny to ng'iyore kiyo mane apod nyalo chule podi ni gima shows mogoyo YouTube kiango ne mobedo go piny ne mochamo kende en Edda in ganya na bas bi wabudh kuma kama bi wabudh no en mondo ne piri matindo go bangi digi bangi tangi yur ka kidonje ot na kiani donjo kanyo dange do se ngad kamera but ingeni Awendo en kind ma yudo ka nyaka live show goyo ong'ang'ana koro kata ka embe pono nembo iwe chule ikecheto piero kutinda en bet njang sembe ne bet ukutukuot ko ka bet mukutukuot go be chule omedo go ma stock iwinjo ngena ken wecho poka nyana ngin woti ku interview in fact marwani ok interview ga mambaka
Koro dong man gima apa ni gire ne kech Edda Ayon podi tempo dok chule makata ka chule to chule ma inyo kane ema jalomo oywago ni to masara tu kata yo to mang'eny yo gi chandre gi thum en ga sara dier for status inya to wango ga ji nyaka Fredi jaka dongi ni samoro wang Musa jaka dala gi ni samoro pod wang ti shows maka goto gi dhi gi los iwinja koro gi thum Edda Ayon mora chiel ndok dango kona go ni thum achiel to tie chiemo go maber samo kata ka ng'ato oro ni magi moro tokende moro kiango to samoro be no yudo go nying moro se ng'e ke ni gi nying be kitie class moro ma koro kata ka jo maseri gin jo class jo madwana go iraba jo class mamondo mi ke bago gi diriyo mara de aluf moro donjo kumi karo joko a umia ma fe ki cham fe engeni cham fe sane Edda Ayon ka cham fe oko cham fe mar seling pira beach maro mari geni ma o mari ida ka park sero nyakumal ne nyakora moge wacha kwaro muru kendo e show machielo ma podi luongo ne LTN Luo Trending Nation yudwa week ka week wan ga sango wenyo to mana e LTN kaendi gimotimore ing'ama samoro ineno ka tigi moro mani oko kanyo ma otimore to kowuoye text wa kanyo kasto awinjo ka ji mia information mang'eny kabisa about Boyeta wuod Awasi abiro gi diel achiel makwayo go ng'wono abiro gi diel achiel kende makwayo go ng'wono to kirite na gweno ma ninjage madwaro to kirite na gweno ma ninjage madwaro inde kikugona uwi bare Boyeta iluongo ni Boyeta ng'aman gi yo mwanyalo chopo go ir Boyeta tudwa nena mondo me wagine kata kopo ni ng'ato nyalo miyo Boyeta kata mana 3,000 koro mibiro Nairobi 200 wakila ne jamani limelight mondo mi bende gine matin okone jopiny ang'o mono timore pok wayudo gari wabiro chako kwa yudo mtoka de wadhi nyaka Wichlum awinjo ni en Wichlum to chopo kayo tap wabiro kayo ndi manyo gine koro ne ng'ama machiegni gi Boyeta unyalo tudwa kanyo mondo mi bende wawinja ni to ang'o mono timore kech jamono nene gi talent to machiele mwinjo timoro mowacho kendo nang'o chani ane migona something of that kind talenga ane mugona uwi talenga koro sabu manyo Boyeta to manye uru wodi nyapala be na winjo no senen Dandora and his situation is very pathetic kogwodo aneno ka wiko jakabundo post ana ka giwacho ni sani en totally janeko and according to kaka aneno video no very sad. Yeah, Boaz Jaging. Look at the Boaz Jaging, of course, Boaz. Yeah, Boaz Jaging go be imian gine kanyo na endo. Wadwa no wangi jothombe wagi bende. Okwalenga kamano. Ntie samoro baby magik makoro. Wan kaka jok mono entertain, wan kaka ma fans mage. Buanyalo chipen. Medbedo koda kendo the next time. Podano mari nasho mari chino jamano mbele chene mene mbele meyoko kata nyalo wacho no mari dhako ngodo ni kichake kore kubni ariyo to pod choko sitirungi maendi number 1 Luo online media Kinda gitich ema walando Yepile kinda gitich ema walando Mondi yudisikiza tune mar kinda gitich mogo kod Uncle Eddie D-Star aboro achiel star Ochiko aria dik hash. Serigi mabiro mayo Pinyika onge To set kinda gitich by Uncle Eddie as you skiza tune. Dial star 811 star 923 hash. Apile kinda gitich ema walando
ipile kinda gi tich ema walando yae. Oteni usinikod LTN Luo Trending Nation. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'e life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete gato wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, ne adieri makende.